koro thuolo kata tingo dong ne jood bura duto te mondo ging'e lipode ariyo ma okelgi mag kweth mathoth kod mag kweth manok. Gini gin jomage madipo ka giyie godo kod mage madipo ka giweyo oko kata ka gibiro yie kodgi gite. Bang' mano koko abiro ng'eyo kama bende gibiro chung'e kaka jood bura nikech koro papodone kendo teko ni e lwetgi. Erokamano nyakwar Ramogi. Wadhi nyime. Chenro mar piedho jotend migepe manowal gi gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ochopo e giko mare. Komiti mar od bura ma ochung'ne puodho jotelo ma owal oyango ni gibiro pedho lipodgi ne MCAs juma manyien. Odiochieng' ma kawuono komiti no ne opiedho jotend migepe 5 ma gin Polycarp Okombo ma owal e migawo mar ohala, Peter Ogola mar migawo mar lowo, Masio Sewe mar migawo mar tudruok kod loch mar kor gwenge, Jona Gili mar migawo mar lupo kod Sara Malit manogwel e migawo mar tuke. Spika mar od bura no ma bende en jakom komiti no Julius Gaya okone gidhi chako ndiko lipodgi odiochieng' no makiny. Commissioner Sophie Sally Makini is a member for Lambwe, Commissioner of the County Assembly Service Board. We have Honorable Wasewinjore gi my committee and the secretariat wadhi retreat tomorrow to do a report, now final report. Mwaburo kelo the members of the assembly by next week, I think by 2nd or 3rd, so that come members of the county assembly yenege kalo gino as kakwa kele. It's not a must that you mukele wadhi kalo gite, but we have one idea kaka the report debate. Kwa kelo report, the members of assembly yego will present the names to the governor by Terry Careo. Se kelo no one be process number 1 was a kado. Wadone mondo wakel ne jogi mapiyo kaka nyalore. Mondo koro ticho chapni e county ma Homa Bay.